Duche manyoro. CPA Evans Ogutu oyawre machiegni Ramogi TV twak mar mbako romo. Japiny ni kanye budget ni mano somo duche manyoro. Erokamano ahinya Cleo. Erokamano ahinya Musa to gi Nyamolo e studio ma Nairobi, Migori chiwo maber. Ok waneno wach moro mwachiwo go koni ma de tam wang'wa ma nyalo kata tam walos. To chutho budget no osom nyoro. Sirkal ka sirkal ka biro telo gibiro gi pachgi to gi migawo gi singo mane gisingo go ne jopiny. King'iyo framework mar budget manyo osom nyoro, sirkal mar Kenya Kwanza nochako budget ka ging'iyo gima ne gi model miluongo ni bottom up economic transformation agenda to gi pillars magi. Koro the bottom up transformation agenda margi ne nitiere singo mane sirkal malo no singo ne jopiny. Omiyo embe ma median budget mare mokwongo nikech mane o implement cha to no inherit from the previous administration. Omiyo nitiere gains according to ideologies ma sirkal mar Kenya Kwanza ma japiny yudo to nitie losses. Mokwongo budget mano okadhi nigi berne to gimoro amora maber nyaka bed gi richo ne matin. Richo maduong' manyalo chako go ni budget nigi fuok en ni gima nowach ni idwa tem go duto, pesa go duto sirkal temo wacho ni ok gin godo. Manyiso ni nitiere percentage mar budget ma sirkal ng'iyo ni gidhi fund from borrowing. Sama in ian 100,000 tidwaro timo budget mari kendo ing'eyo ni ok inyal yudo 100,000, inyalo bedo expenditure mari en 120,000 nyiso ni siling 20,000 nyaka iol. The budget as tabled nigi almost 700 billion that they expect to borrow. Mano is a key disadvantage nikech kok realize the target of that borrowing, manyiso ni mondo mi implement programs duto mag budget ko dhi bedo matek. To ber mare en ni nitiere sectors moko mogain to nitiere sectors moko ma ok ogain. Mokwongo, education sector man gi lion share, wang'eyo kaka jo Kenya ni education sector osebedo gi a lot of problems. Iyudo ka wakelo nyaka junior secondary school, there is inadequacy of teachers. Koro king'iyo matut, the gain man kacha en ni the 44,000 teachers ma sirkal masani dwa ndiko nyaka gindik gi mana gi pesa ma gi allocate. So the education sector has really gained in terms of money allocated to it. Nitie pre-primary education, nitie pre-secondary education, model mar health be gitimore gi loko kacha. Koro it's a real gain nikech education is a equalizer. Koro mano dhi bedo gima ber ne jo Kenya kata nyithiwa matindo manie skunde kata jowa manie mbalariany mamedo tiegore. Koro that's a good gain. Another gain aneno ka health sector, universal health coverage is a gain. Nitie affording kata yudo thieth bedo ga matek kabisa. Omiyo jowa sani koro kopo ni gi implement budget magi implement the universal health coverage kacha dhi miyo wajing'o kabisa nikech iyudo ka mondo mi ng'ato dhi many thieth e gwenge wagi bedo matek. Mondo mi yud kata level 3 hospital nikech jok mioro ga e gwenge gin mana clinical officers. The infrastructure manyalo host dakteche yudo tek. Koro budget ka wang'iyo the universal health coverage to the infrastructure magi keto in place and the maintenance of the equipment mag hospital go, mano is a real gain mar budget. Infrastructure bo gain. Erokamano ahinya. Mano iwacho ni weche mag tudruok bende nyapo mana kanyo ka gigo timore kanyo to chung'. Wacho na we mana kar kanyo. Mana gino mane wacho kar kanyo jogo ma oyuto. Awalali matin CPA Evans Ogutu. Tieke mana gi kanyo wacho mani mako kanyo weche go mag gedo, mag apeyini kod mathoth. Weche go mag infrastructure mana mani lero kanyo kapok waduogo e studio ma Nairobi. Erokamano ahinya gimomiyo nawacho ni jok moko nitie mogain nitie mo lose. King'iyo the last financial budget gi budget masani. Kaka sports and you lose, health again, education again, infrastructure again, manufacturing again. Koro manyiso ni
the framework mag sirkal mar Kenya Kwanza, nitie jok mogen, nitie jok molus, to chutho gigi nyaka watela them, mondo wange ni ere kaka gi benefit jopiny. Koro anta neno ka nitiere gain ma sirkal dhi yudo, kopo ni ginyalo implemente. Wuok manitie niya, budget ni ok gin gi pesa te, nitie magi target ni gidhi olo. Koro kok giyudo, to manyiso ni for them to implement budget ni dhi bedo matek. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mano CPA Evans Ogutu tude koda